Machiegni jahera mar Penj Laktar kamora mora ma intiere wawacho ni ngima en mwandu. Mate chendo ni en Andruth Otieno aduoko ni erokamano makende kuom bedo koda odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni jalony marwa osechopo e studio wadwani wagoye kode mbaka ma bende mulo ngima ni kachiel kod ngimawa kod ngima nyithindwa nikech wawacho ni ngima en mwandu. Machiegni e studio e Penj Laktar amor mar bedo kodi abo mi thuolo makende mondo minyiso ogandawa ni nyingi ng'a in wuod kanye ilonye weche mage. Erokamano Ruth. An iluonga ni Nick Amadi. An wuod Karachonyo Kauma. Iniero pakore ni wuod nyar Joseph Otieno Dok. An pakore ni wuod Nyadhiro. Mane mong'ere makata kichopo to penja penja nadhi ka Nyadhiro. Kilor kadel kanyo e Kauma, skul Siburi. An alony weche mag mine gi nyithindo. To asomo KMTC. Kana graduate achaka the University of Nairobi. Kachaka graduate University of Nairobi. Achaka atimo gimoro gi Karolinska Institute in Sweden. Malonye weche mag mine gi nyithindo. Tatiyo Kianda 42 Hospital mane Kibiraka e Nairobi. Koro kanye kama tiye. Erokamano kuom yudo thuolo moniluonga studio mondo wago mbaka go gandawa. Amor mar bedo kodi e studio kendo amor ni seche mane waluongi mondo mibi. E dwe mar ang'wen e giko juma mar dwe mar ang'wen kaka koro giko juma ma wantiere ni wayudo ka piny ngima hingo weche mag chanjo ahinya chanjo mar nyithindo. To wang'eyo ni chanjo kelo ga gik mang'eny kata konyruok mang'eny mopogore opogore. Thor wach e higa ni en a long life for all. Tiende ni ngima mabor malach ne ji duto te. Erokamano ahinya. Kapok adonje mathoth kotene kod weche mag chanjo juma makoro wantiere ng'e weche mag chanjo ni mulna ni chanjo chutho en ang'o? Chanjo onge gi dholuo nikech no obiro bang'e ka piny nosechakore. Koro no ogwele e dhok mar Kiswahili mawacho ni chanjo ng'ato. Chanjo en nitiere yedhe mag vaccines. Mabe abro wacho ni vaccine en ang'o. Yedhe mag vaccines gi gine mikawogi tiketo kuom ji. Ichuo godo nyithindo. Kichuo kodgi nyithindo to gimiyo rateke mag del ma waluongo ni immunity. Giketo dendi loso immunity kuom tuo mochanji godo no. Nikech chanjo ka chanjo nitiere tuo ka tuo mogeng'o. Chanjo no chakore pinje maoko. Kendo kisomo history mar chanjo kaka nobiro ne chon kata kapok onyuol Yesu. Koro wan gi chanjo kaka ne gibiro mos kaka ne gibiro kaka ne timore ma tuo moro noduogo go ji bang'e ka in the 18th century mano higa mar 18 machien. Ni iluongo ni smallpox. Smallpox ni ne en tuo mane chamo ji ene mano ruodho den akene nyalo luonge na ruodhi nikech wan wanyalo kete yo mang'eny ruodhi kata mana chicken pox nyalo luongo na ruodhi kata mana ruodhi mar guonyo be nyalo luongo na ruodhi but mae ne dwa chalo guonyo machon to nomako del te to ne en gima ne ng'ato nyalo miyo wadgi kata ka abede room ka koro bedo kodi studio ni ka ng'ato moro biro ka sewuok to nyalo yude to jomoko ne ok yude. Kuro ji nochako penjo ni to jang'o miyo gini to jomoko to mako to jomoko to kotim nade ok omaki. Koro ne ging'iyo ma ji scientists no follow up moyudo ni kare gini nyalo ntiere kaka dhano nyalo loso rateke mag dende e iye. Mano iluongo ni immunity. Kaso bende ne nitiere tuo dhok moko mane mako dhok. To jok mane tiyo gi wool sorters, jok mane yang'o dhok kata mane tiyo gi dhok ne tuo ni mako. To ne giyudo ni tuo ni jok matiyo gi dhok gi smallpox gi ok maki. Tiende niya ne giloso immunity kuom smallpox maren. Koro bang'e obiro ma ji osomo gini ma koro wayudo ka wan gi vaccines. By the way, vaccines en Latin word machalo ni cow dhiang'. Koro vaccine. Koro wan gi vaccine makoro wabiro makoro konyo. To bende Ruth gima nyaka ing'e ni onge yath mosekonyo ji e piny mangima maloyo vaccine.
vaccine ni yath ma josetiyo godo kendo sethiedho ji kendo sekonyo ji omiyo dhano koro bedo mangima omiyo vaccine nyaka bed celebrated nikech koro en mo chalo kaka thuono yath moloyo yedhe te chanjo erokamano en thuono yath moloyo yedhe te nikech tere kaka adwa ni ng'e the difference between chanjo gi vaccine chanjo ng'ato en kawo sandan ywayo godo yadhno mano waluongo ni kasi ichwoyo go ng'ano tidhiro yath mano chanja to vaccine to en yath to yadhni gi dholuo kore ne chanjo no kori chanji gi chanjo ichanji gi chanjo kori chanji gi chanjo wacho ni it's okay erokamano adwa ni mondo mwang'e ne chanjo mar nyithindo kata childhood immunization imiwa ranyisi mopogore opogore to waneno ga chanjo kaka mag joma dongo mana kaka ni wacho mag jamni kod gik makamago wakete maino kuom mar nyithindo nyithindo nitie chanjo mang'eny chanjo gi gin ng'eny gin over 15 to ka gin over 15 to chanjo ka chanjo nigi tuo motimore nade mogeng'o to bende jolony oloso kinyalo yudo chanjo achiel onyalo geng'o oriwe onyalo geng'o ni tuoche mang'eny wakawo kata ni ochuoyi penta wan gi moro waluongo ni pentavalent penta means what do ni nyaparo jotendwa dere moko nowacho ni magi pentagon ne gin ji auchiel koro komi penta mano tiende ni dhi geng'i tuoche auchiel godo koro tuoche gi to ging'eny tanyalo mana mention matin polio ni kanyo wan gi measles wan kanyo gi TB wan kanyo gi mumps wan gi rubella ging'eny kabisa ma kaka wamedo dhie kaka na bedo ka awacho ni daher mondo mipimna ni chanjo kaka mar penta miwacho nwani otimango e denda nyithindo nikech ka otire childhood immunization tene ni nitie kaka gitiyo kuom nyithindo kata gimotimo kuom nyithindo tango mimiyo nyithindo imiyo chanjo gi erokamano nyithindo gi wamiyo gi chanjo nikech nyithindo rateke mag dendgi ni piny to tuoche gi wan godo wawuotho kodgi gidak kodwa koro gin nyalo yudo tuo mapiyo piyo koro wamiyo gi chanjo mondo geng'negi mondo kik giyud tuo sama wachanjo nyathi katin waiko dende mondo dende olos rateke manyalo geng'o tuono ami kuom ranyisi gima chanjo ni yadhni time del en yath mar tuono for example ka mi measles kata BCG tiende ni nitiere particle moro mar BCG no ema kete i dendi mondo omi dendi obwoge mondo dendi olos antibodies mabiro dhawo gi tuo no komaki tiende ni koro dendi obedo tayari obeda kicha maka tuo no koro gore kuomi to dendi fight dhawo kode piyo piyo kaso tuo no ok hinyi mane momiyo mane kaka chanjo go timoro e del gin tich gi gin mana mondo gibwog dendi mondo dendi obeda kicha olos askeche manyalo kelo tuo ma wan godo mang'eny godo TB do nginano kan tiere kamora mora kwa mi moro mar TB molongo ni BCG cha en obwogo mana dendi koro dendi oloso oikore ne TB ka TB omaki madier makoro ng'ato follow tiyudo TB kata kiwuotho ni TB omaki nini tuo ok jam ok donje dendi mang'eny makelo tuogi ok donje dendi mokwongo kasi bira matuo sano nyantiere process manyako dhiye mondi koro samo dhiye process ni mayebo develop mondo kel tuoni to yudo ka dendi to noseikore gi askechege nyalo monjo tuono mamiyo koro kibed matuo kamano ma ena tuo kaka nyithindo matindo mawalero mawuoyo odiochieng' makawuono nyithindo gi dendgi ler gionge gi rateke mag del moromo kaka ne onyuol gi cha tiere diweche manoyudo kuom min gi cha rumo kendo koro dong' koonge kod rateke malong'o koro seche ma imiye chanjo cha ichal ng'amo kaw kute kamatin to kete dende mondo mi dende oikre obed tayari mondo dende dhi buok dhi loso nitiere kaka ochwewa ni dendwa ka tuo moro gowa to nitiere kaka dendwa ikore ne kaso del en gima riek malich kaka nochweye del nigi kama okane askechege tiende ni obwongo ni inyalo bedo ni nochwoya kata nayudo tuo moro katin to sani makoro adhi abedo jaduong' kata adhi bedo ng'ama koro ng'ongo ni tuo no chako maka to obwongo dhi paro ni
askeche mane waloso chieng' moro mane wadhi Nyakach to tuo moro go wacha luong yuru wachako yudo tuo ni kaka wan koro kata mana Isiolo to bedo mobilized to koro ngini koro nise bedo gik ma luongo ni immunity no mana is the exact thing giloso gini kaso del kane kete memory kamoro ka chieng' moro tuo ni ogoyoga omaki kata chieng' moro kata dhi mana piny moro to iwinjo ka tuo moro dogo machalo kamano to nosechanji to del mobilize kaso tuo no del tugore kaso koro guma tuo ni okchanji apa ni Nyasaye ng'ama lich ahinya nikech nitie kaka Nyasaye ochwe dhano kachiel koda ka del muchako kelo rieko mar loso gik moko kaka vaccine ma mondo mi oket dendi oikre ponono adier kaka iluongo nying Nyasaye no ber kaka nochwe dhano nochwe kamili makata yedhe ok no biro yedhe chako biro bang' nikech koro ji obedo o expose odonje tuoche madero medore piny karo gi chiemo ma ji chamo gi kaka ji odak gi kuonde ma ji wuothe mane momiyo koro nyaka koro gitimbe ma ji timo to kane chon ji odak gigi ne onge to tuoche moko ne nitie kendo nego ji Nyasaye nochweyo ji ni kibedo mano ka wado puonjo wach moro machielo moluongo ni immunity kibedo exposed ka tuo moro maki tichango donge to dendi loso gima yomi chango no dendi othiedhore kende teni antibodies mokete dendi ka emokonyi mibedo mangima to odhi okane okowite memory ne okete memory ne like malaria gweng'wa kono adongo dala asomo dala madongo dala malaria kano maki nyalo yudo ni malaria mako ng'ato mi dhi process no itetni ateta ing'oka mi chango donge kata ok dhi hospital kendo malaria ochako goyi kendo itetni ateta tieni koro kano goyi mokwongo cha to nitie gima koro konyi mar ariyo koro mar ariyo ni ok nyal bedo was ero kamano manyiso ni nitie kaka del onego bedi ka nyathi dongo to nitie kaka dende onego bed ni ikore mondo mi kapo nono ni tuoche gi oromo godo nikech ang' norom kodgi nikech waseketho piny gido ka piny wasechako keto gik mang'eny kata kaka wadak kaka gik mwachamo nikech TB iwacho ni en tuo mar jomodhier lifestyle mano en lifestyle tineni kama ji onywandore kama ji odak modhungore mang'eny ok kaka ji odak expose mano ok inyalo yudo TB nikech en airborne in ka koro adak kama wantie ni to ng'at moro odak mana awach kata ni Utawala kata ng'at moro chako dak yo Naivasha jogi mag puoth gi te ang' ne dirom gi mere TB nade to ka ji odak modhungore nikech slums wan go mang'eny kata e Nairobi kata Kisumu koro dhungruok mar ji miyo airborne makanyo gino circulate koro people are inhaling it koro nyathino onge kode to onge gi immunity manyalo prevent that TB to nyuole Islam malo mar yudo TB mar nyathini ng'eny iwinjo ng'eny koro momiyo wachuo gi BCG mokwongo cha mondo geng'negi tuo mag TB no wakawie yweyo ka waduogo to wadhi nyime na penj laktar kawuono wang'iyo kata chanjo kata childhood immunization ma bende en juma ma wang'iyo ber chanjo kuom nyithindo duto te e piny ngima en wach maduong' ni wacho ni en ang'o cha en long life for all en long life for all kiki dhi mabor kiki ngima mabor ne ji duto te ngima mabor ne ji duto te kiki dhi mabor kwa duogo to wadhi nyime kamwa weno e kamwa dhi chako godo. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Kinyal kwako wudi manolal kata matin mama.
Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu, long life for all, ngima mabor ne ji duto te. Ere kaka ngato kata ji nyalo bedo kod ngima mabor kapo nono ni seche monyuolecha diere monyuolecha to yudo chanjo mowinjore, kendo mondo mi dende obed moikore kapo nono ni tuochegi nyalo donjo to yudo ka dende osebedo tayari. Adwa ni mondo madhi ane kidieny machielo wang'e ni kidieny mopogore opogore mag chanjo kata mag immunization mantiere Kenya kata mantiere thurka. Erokamano. Nyathi konyuol mapod kata min go bed ogol odhi dala, nitiere chanjo mamiye moro mindeng'e dhoge te waluongo ni oral polio, to gi mar bade ni waluongo ni BCG. BCG no en Bahrain Gulen, en nying moro mar ng'at manolose mar piny maoko. Koro mane mokwongo wamiyo nyathi mokwongo. Bang' mano wachako wachiko min gi duogo at 6 weeks. Bang' jumbe 6. Bang' jumbe 6 ni koduogo wachako wamede mar dhok miluongo ni oral polio cha, ten polio 1. Macha ma wamiye cha mokwongo kapod ene ward cha iluongo ni birth polio. Koro birth polio kaso kuchako duogo after 6 weeks wachako wamede polio 1 kaso wachuoe penta. Penta ni oting'o tuo moro miluongo ni pertussis, oting'o tuo moro miluongo ni tetanus, oting'o tuo moro miluongo ni whooping cough, oting'o tuo moro miluongo ni, there are 6 in them, ichuoe tiende koni, kendo wamiye moro mageng'o pneumonia, pneumococcal, wadendo kamano, bende wachako wachuoe koni. Mano kae oduogo mar 2, 6 weeks. Kasto moro bende nitiere mageng'o nyithindo kik diarrhea, seche moko dhulu kamano chodha kamano ne wabedo penj laktar owacho ga ni kaka eno kaka owache mondo mi oganda oyud picha no maber. Keng'o wiye diep iluongo ni rotavirus. Ebe oketo nyithindo kono watindo nwan tuo mar diep mane chando mang'eny. Maminwa ang'eyo ni nopuonja yath moro mane adhi apalone miluongo ni kuogo. Tichwake timiyo nyathi manigo rianyacha cha. Eneno rianyacha cha. Koro rianyacha ate medical kata pok arume kode ni to tinde te nang'o, but wanyalo ng'e mana ni en nyithindo diepo kata dhok moro waluongo ni GE. Koro wamiyo nyithindo mondo kik gidio nikech nyathi nyalo sama nyathi dio mang'eny ulus pi e dende kendo nyathi nyalo tho. Mano chanjo mar 2. Kendo kobiro mar 3 oduogo kendo wachako wachike after 1 month wachako duogo wachako wanuoyogi. Koro odhi yudo polio 2 mogik, kaso odhi yudo penta 2 gi PCV 2. PCV en mana mar pneumonia, odhi yudo mar 2. Kaso nyathini kaduogo kendo kochako duogo wachako wachike wachako duogo be wachako yudo gi the same. Kaso koro tieko. Koro biro dwe mara obiro mara 8 ka nyathini nigi dweche 8 to oyudo not dwe mara 8 ka nyathi ja dweche 9 to oyudo MMR thiedho moro mwaluongo ni measles, mumps to gi rubella. Ochako ichuoyo gi mano. To kik wiyi wil ni nyathini obiro mana, nyathi onego bed ni dhi e klinik dwe ka dwe. Kata ok oyudo chanjo to onego bed waneno kaka nyathini dongo. Growth chart mare mwa plot. Onego bed ni waneno kaka dongo kaso wanyalo advise kaka luore. Kendo ka nche ugik 2021 ne government ochako introduce MMR2. Measles tinde wacho koro diriyo. To ma obro yudo ka koro ochako dhi 18 months. Yes.
Aneno ka wanted kod hepatitis B, iwacho no kacha rotavirus. Yes, hepatitis B. Diphtheria, tetanus. Diphtheria, yes, tetanus. Mano ni ei penta kachita. But let me speak Martin hepatitis B. Hepatitis B ni ji okonge mang'eny. Hepa en tako. Liver, yes, en tako. Kar tako kanyo ero nitiere tuo mamake. Ka tuo ni omake, mama onyalo bedo no mako mama. To mama nyalo miyo nyathino hepatitis B no. Ka pod nyathini ich. Kata samina nendwalo nyathicha gi remo, ka nyathi omulo remo mama, onyalo yudo this tuo miluongo ni hepatitis B. Koro hepatitis B ni en bi miye mama sache ma en gi seche moyach mondo okony nyathi konyuolo kibi nyuole kaso nyathi bende wabro miyo. Yes. Nawinjo kata kilero nwa chanjo machielo penta ma bende dipimonwa ni otingo auchiel. To ne wasewinjore kata ni chanjo ena tuo cha ema ikawe matin doses matin kabisa ma ok nyal kelo chandruok. Tene ni seche ma omi nyathi penta ni okaw tuoche auchiel mopogore oket kom nyathi achiel. De bende ni ema miyo ga seche ma nyathi odhi e chanjo to nyathi bedo matuo ma nyathi ywak gi wich ba gidel mochwakore ma nyathi kaka ywe onge. Ero kamano. Ma ok dibed kamano. Ma en mana koro reaction kaka body koro kisemiye kwa se chwe sandan. Koro dong na nyisi ni ka chwe sandan chwe nyathi sandan to dende dhi tugore. Dende dhi tugore. Ma mana tugruok mar del ma dende nyathi respond godo ne yath momiyecha. Koloso godo immunity mopogore nekech komiye auchiel to nyaka olos ang'owa tuoche auchiel modhi geng'o godo nyathino. Kata ka en tetanus mar del dhi loso mar tetanus, machielo del dhi loso mar mumps, machielo del dhi loso, koro giloso gimopogore opogore, kata pneumonia be dhi bedo gi pneumonia. Koro en mana reaction. To Ruth bing'eyo ko chuoyi sandan to ka dendi chwakore ma nyathi tuo kamano eko loso maber. Eka koro del respond maber. Aparo kata ino chuoyi vaccine moro miluongo ni COVID-19. Ebe no tuoji matin kama. Kako timi no eka oyungi maber cho. Koro that is the goodness of a vaccine. Yes. Oyungi to konyi. Oyungi to mana matin, they are mild. Olungu gido medical ni they are mild symptoms. Koro kagin mild symptoms, they will fade away. Gibro day by then. Inano ami example mar measles. Kinano nyathi matuo gi measles. Iyudo ka dendi oruodho. To kata bende kichuoye gi yadhno dende nyalo bedo gi rashes matin, but they fade away. It is just en manani the body or react gi yadhni mondo okony nyathino. Kamano. Ero kamano chanjo gi ainya mag nyithindo gi yudo gi e siptande mag piny owacho, siptande mag ji giwegi, to kapo nono ni gin siptande mag piny owacho ang'o gini madwarore ga mondo mi jonyuol ong'e. Nikech nitie jomoko ma nyaka gi lakseche ginyiso gi ni ter nyathi e clinic, ter nyathi e chanjo to pod gineno pek. En gima lit ahinya e pinywa mar Luo ka ni iyudo ka nyithindo moko pod ok ter mondo oyud chanjo. Mano gima kata nase witness kama tiye. To wagwero kamano ne jo moko ma wan godo watiyo godo miluongo ni CHVs. Gitiyo matek kata mana kama tiye Kibera kanyo. Ibiro yudo ni mama moro ter kata jonyuol moko ok ter nyithindo ang'owa mondo yud chanjo. Moro kata nja yudo mana machiegni ni mokel mowuoyo kode mokelo nyathi chanjo. Koro mano giketo nyathino ya ndaki mok ber. Gi expose nyathi makatuo go nyathi to wanyalo lose nyathi. Ichal ng'ama tiko nyathi gi. Ichalo ng'ama tiko nyathi. Nyathi mihero. Awacho ne gipile ka wuotho ka puonjo gi kanyo. Nganyisi na nero mine gi nyathi. Nyiso gi pile ne onge mama manyalo yie no mak ich kaso nyathine dok gi dholuo. Kata nyathine tho. Ok onyal yie. To ichaki yudo ka mama ni koro kosenyuolo nyathi koro weya nyathi ok otere mondo yud chanjo. Kiyudo kata calculations kata kigo kwan nikech wang'eyo kaka wago kwan mondo nyithindo onego bedni osechanji. Iyudo ka pok wachopo kata target monego bedni oketwe mondo waketi. Nyiso ni nitiere nyithindo moko ma poni mier ma ok oter mondo chanji. Donge pod iyudo jomoko ma nyuol e udi. Donge pod iyudo jomoko ma nyuol kawakunga. Tiende ni ok gidhi mondo chanjigi. Kamano.
To in kaka jago no molonye weche mag nyithindo kachiel koda ka joma mine ote mane madimigi gi lakteche gin ke chathoth ne joma mine kachiel koda jonyuolo ero gacheno mar penj laktar ang'o mane giwachne gi seche ma en gi nyathi samoro onego bedo tere klinik okotere ni no dich onego bedo yudo kata chanjo kata mara diphtheria tetanus mane wacho cha okomiye seche modeko gi chanjo ni waluongo gi seche moko bendo biro wabe kiku kata wambe wan gi attitude magwa moro biro ido kala in bor odok nikech wacho ni waringa dhi doyo kata dhi aluk ne ng'ato moro omiya siling nikech nyithindo kik nind kech mago nitiere lakini gima nyalo nyiso gi niya sirikal mar Kenya otemo maber ndi mondo osiptende tinde ni bet machiegni gi ji pok giromo lakini gin bet machiegni gi ji no kaka dire mapede ni donge ka ni dongo dala wat nen ma papo nditie mane nyalo yude e ginene e hospital an bende ne mama wanyalo wuotho kata kama lero go igutieno iko luonga ji ko nyathi a distance maybe kotho chwerore bi to sirikal otemo moketo hospital ni machiegni wadhi uru hospital ndege mondo wayud konyruok hospital kata kibiro ta wewe kodi apuonja an jalony anyisi ni matim kama mana konyi akonya tiwinjo ka jomoko wacho ni okotimo na kama okojoya sandan nan hospital no kujoya sandan koro jubiliwe gimopogore koro ananyiso mine please kauru jukumu mondo kel nyithindo oyud chanjo hospital chanjo nitie government okelo chanjo si wayudogi nikech government ema kelo nwagi private hospitals begi yudo margi lakini giyudo through government nikech nitiere step magi kele gino chanjo gi ng'eny duto te gin gadi ka ing'iyo chat kata king'iyo chanjo monego bed chanjo ng'eny ng'eny ok biro kata mana mag childhood immunizations nyalo bedo 16 gina paraga uchiel mopogore ting'eyo a government facilities okaw mana very very important ka umiyo gin be chutho gibe te kabisa but okonyal miyo gitem moko ma private bi jalo kelo private be nigi moko magikelo mine madhi e private hospital kata hospital madongo gi iyudo ka gin gi chanjo mopogore but government nikech en free nitiere magiyiero auchiel ma mandatory manyaka onego bed ni nyithindo gimitemo nyisa ka ne nitiere chanjo mamoko minyalo mi nyithindo to ke siptande mag piny owacho imiyogi e siptande mag ji giwegi kaka magi gin chanjo mage actually chanjo gino chiko ok gina uchiel let me correct that gino chiko penta plus 3 BCG gi measles gimano gino chiko ma government okomiyowa ma kwatigo do mabeo kwa chwachoya ineno chanjo miluongo ni yellow fever yellow fever eni chwe mana e Rift Valley ka na nyithindo to ginyalo yude gisa the private hospital okene yosiptende duto te nikech this yellow fever ni en tuo miluongo ni yellow fever koro losne vaccine miluongo ni yellow fever koro yude mana somewhere in Rift Valley upper North Rift kanye matuno nitie plus others man tiere oko wan gi chanjo mabe sanire koko donjo to chon ne ntiere private miluongo ni HPV human papilloma virus HPV en ogengo nyiri matindo chakre ni 10 nyaka 14 mondo obi ogeng' cancer kech no se yudo wach mar cancer masani to tinde watime skunde awadwaro ni mine jonyuolo yien makoyudo kolatas no kelo ni odwa biro chuo nyithindo tafadhali uyien wayie mondo wachuo nyithindo gi mondo wakonyi Ruth ging'eny koro kaka human papilloma virus tere moro ni watere kod daktari molonya e tuoche joma mine no wacho ni sani inyalo chiwe nyaka e siptande mag piny owacho ichiwe yes to kaponono ni moko ka bende gin important ang'o momiyo sirikal ok nyal miyowa e siptande mag public ka mondo mi wan bende wayud bergi nikech
Ka ichuoe manyiso ni en gima konyo kendo geng'o tuoche moko kamoro. Erokamano, aparo ni sirikal nyalo bedo gi chenro no bang'e, but sani to koro pod gionge go. An atiyo public hospital, komiya tools matiyo godo. Mage matiyo godo. Anoka penji ni dakikel macha. Erokamano. Nikech sirikal nigi ndhadhgi ma ging'eyo godo kaka gitimo gik moko gi kaka gipimore gi pinje mamoko. Dong wan under Commonwealth. Dong watimo gik moko machal gik moko achiel. And ang'eyo ni Afya House, the ministry, bende nigi ong'eyo kaka weche mag vaccines ni. Koro magimiyo wagi mwago nego Nyasaye erokamano kendo wati godo. Namba mar SMS en 23600. Facebook page en Penj Laktar. Sani inyalo yudwa YouTube, inyalo yudwa TikTok, inyalo yudwa kamoro amora kapo nono nitiere gigo midwani mondo mi ne kata chenro midwani mondo mi med neno ko mag Penj Laktar. Wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Mondo iyud wendane kaka sikiza timu mari, dimana *812 *784#. To parie ni Ramogi TV enie ot mar jower te. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngima gi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce na dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anje tich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapoko meny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso kangeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. General Francis Ogola oyier kaka jatend jolweny manyien makoro kete jaluo mokwongo bedo kod lemono. Ezekiel Odero ma itudo kod nek jo kanisa mare koro podi biro lorne tesendo bila mama kupa nyaka tich ariyo. We have a shortfall of about 140,000 students who we have allocated 0 for this year, hoping that next year things will be better. Somo mar jopuonjre mbalariany Buora koro nyalo gore Luanda nikech nok mar omenda ma ichiwo kod HELB. Penj Laktar machiegni kendo wang'iyo weche mag chanjo kuom nyithindo en long life for all. Tedeni gima mabor de ji duto te. Kanye kuma ne wachope. Kara dwani mondo wang'i ane gimomiyo nego beni luwo chanjo gi, ni wacho ni nitiere michiwo at birth seche monyuol nyathino, kaito bang' jumbe 6 iduoke. Bang' dwe kama kete. Tiduoke kamano. Ang'o momiyo nyaka luwa gigi kama? Nyaka kondike ni nyaka ochop dweche 18. Kit mar yath, waduoge kaka muonyo yath. Inyalo mi yath ni muonyo okinyi saa 7 godhiambo, kata muonyo okinyi imuonyo odhiambo, kata muonyo dichiel. Mano waluongo gi dho ngere ni half life mare. Tiende ka odhi dok matin chaki med half life. En ngimane tekre mar yadhno kaka ne idien. Koro sama ing'eni sama ichuoe to tekrene ni malo. Koro kako medo dhie kako medo duogo piny. Koro kichaki mede chako dhi malo. Koro sikitugo ka del omane dwa ng'iyo matin tichaki tuge mondo bed maso. Ka gebo mondo tichaki tuge mondo bed maso. Kamane kako opanga gini mondo timgi kamano. To nikech ni pimo no bende ni seche ma onyuol nyathi nitiere polio mimiye e dhoge kaito bang' dweche moko kichaki mede polio. Polio taneno kaka imiyo nyaka nyithindo kata giwuotho gisebedo nyithindo jogni abich gidhi e skul timiyo gi polio. Polio ni timiyo gi ga mang'eny kama nikech ang'o? Polio ing'eyo ni polio en tuo marach ahinya kendo en tuo mar virus. Nikech ni polio waluongo ni fecal oral. Yani losruok cha gi dhok kitere i dhogi chame. Ewinjo mano
e kako wuotho. To nitiere pinje moko molony mosegolo polio oko o eradicate polio kabisa. Polio kinyal yudo pinyno onge osetieke te. Madiere moko kata Kenya ka nosetemo ni kick polio out of Kenya. Mane watemo. Mabe wadhi aminga matin ka polio kowuok. Lakini wawinjo ni pap nyathi moro poza, nyathi moro bedo gi polio kamoro. Mane momiyo ko winjo ni nyathi ni moro yudo polio moro mako kamoro moro e Kenya ka. To en gima te nyaka chanji nikech watemo mondo watieke te. Lakini usiko kod obio tingini polio okeno mak ni kore neno ni ng'ol mar wuoth kende kata ng'ol mar tielo kende. Polio nyalo kata mako obwongo. Mo nego obwongo part mar obwongo moro. Kata mak spinal cord ni. Mo negi, mo kede lumbru ni. Mo onegi kabisa. Mo poza. Okoro okti. Mani bro yudo kati dendi moko oktim nade. Ok nyal function nikech brain ema coordinate movements magwa kata gimora mora madili amatim. So wamiyo gi nyithindo nikech nitiere idara more health kama luongo ni surveillance. Surveillance gin jok masiko mamenyo to uya gi ng'iyo. To koro ka giwinjo ni nyathi moro oyudo gi polio, wawach kata ni mention any, wawach kata ni Kakamega, kata wawach ni Mombasa. Ibiro yudo ka ji duto te mane Western Kenya imiyo polio gi Nairobi ka. Ang'o miyo Nairobi? Nikech buses gwenyore yo ka mabiro madhi Western Kenya to biro Nairobi. Koro maybe gima no yudno nyathino seringo biro Nairobi ka kendo. Iwinjo kata ng'ama no oting'o polio, ng'ama ng'ongo moting'o polio oringo biro Nairobi ka. Koro momeneno ka wa immunized ji duto te. Wacho miye kamoro ka chien ka kapok ipenja machielo. Ipenja vaccines ma oko. Koka winjo ka gibiro wiya mang'eny. Wan nyaka gi mar cholera, wan nyaka gi mar typhoid, wan nyaka gi mar meningococcal, nyaka mar malaria. Koro ging'eny. Tuo ka tuo moko nigi malaria poko bedo well approved. Poko bedo well approved ni mondo bed use as a vaccine in Kenya. Podi. As of to now. Podi timone noro nikech vaccine process, mono vaccine no bedo kako bedo vaccine en process mang'eny. Manyaka iting'e moro pime kata na jo Korea kucho chak pime, jo South Africa chak pime, Kenya ka koyo nigi thiedho machak kokikele. To COVID ang'o momiyo noreto piyo nikech COVID nodonjo ni to bang' dakika matin to chanjo sibiro to ken chanjo achiel iwinjo ni piny no sekelo mag kambini okelo ma eto noringo ng'wech kamano nikech ang'o? Emergency mar gimoro nyalo miyo gimoro nyaka bed piyo nikech mondo ikony ng'ato, mondo ikony piny nyaka koro iti gi rieko moko ma ok tigo mapile. Kata yath minene muonyo ni kimuonye mang'eny to be ulokore mana sum. Nitiere kiwango manyaka kete gimoro magino ringe. Koro kiwango mapime no emane momiyo ka ne gipime ne giluwo process nikech WHO, World Health Organization, ko approve gimoro tene ne giseng'iyo process kako time if can be required kama gi processes temo keti mar development mar vaccine no lo ko lowe maonge problem, there's no problem. Obera. Nikotenre kod chanjo mag nyithindo kata childhood vaccines ma wang'yo odiochieng' ma kawuono. Wang'yo kacha tuo kaka mar ni wang'yo kacha ne wachako kod TB. Oyudo kacha ni TB nyalo kelo chandruok mang'eny mokalo kendo ni pimonwa ni kotenre kod kaka jodaka. Nyithindo koko mi chanjo ni to nyalo miyo gi chandruok. Wasewinjo kendo wasepuonjore mang'eny chandruoge ma TB nyalo kelo kuom ngima nyithindo kata ngima joma dongo. Polio bende imulonwa ni kopogore kod ng'ol mar fuoni, onyalo bedo ng'ol mar tielo, onyalo bedo ng'ol mar kata mana intestines. Ipo mana ko bedo paralyzed. Makoro kim chiemo. Tingini kichamo chiemo to chiemo nego bed ni bedo digested. Irego chiemo kaso bedo absorbed kaso waste to walk. Koro nyalo ka part mar iyi moro otho. Nikech ong'ol. Koro kichiemo to chiemo gik ma yika. Okoridre odhi piny nikech part no timre gimoro. Omiyo koro wayudo kacha ni chanjo ni nyaka miye nyithindo to imiye kidienje mopogore opogore. Mar measles, chandruok mar measles en ang'o kapono ni ok omi nyathi chanjo mar measles? Measles en aruodhi gi dholuo ma hata paro ni ocham makathi. Aruodhi ni komako nyathi to nyalo kata nego nyathi. Ok no nyalo onego nyathi. Alafu aruodhi ni measles ni en onyalo mako obedo spread. En airborne, spread airborne. Kama nyithindo ng'eno ero tugo kanyakla. Koro kama nyithindo go tugo onyalo mako a very big population. Koro momiyo nyaka obed control.
to komako nyathi ok bi bedo gi rateke ni manyalo sire. Koro nyalo biro miyo nyathi bedo gi liet mang'eny, liet ni nyalo ya nyathi. Liet nyalo tero nyathi ma convulse. Ma nyathi riere. Koro rieruok mar nyathi no ing'e ni mano obwongo ma golo discharge mag gik polongo ni chemicals discharges moko kanyo. Iwinjo? Nyathi nyalo bedo ni dende kama te ruodho moilore kendo gwonyore. Ma kama kogwonyo kamoro oridore, donge wan gi bakteria manyalo donjo kanyo. Donge nyathi nano kiyudo measles malong'o momako nyathi malong'o ere gima kawuono. Nyathi dende nigo na gi tutu duto tete. Kendo nyalo manyiso ni infections chak donjo ka infection bro donjo ka bacterial core infection, measles jabe pod en dende kucho, fevers, amo wange kwar, wange ilni rudho wange nyalo kata kelo those kind of complications. Mulna mumps matin kachiel kod rubella. Nikech pod wantiere kacha ka MMR. Mumps. Kachiel kod mumps kachiel kod rubella. Mana paro no diwa na ng'at moro notiyo kod andingo pa. Akeni gweng'no nikech jine ni andingo mang'eny. En tuo makudu andingo mamako kacha. Nding nyithindo. Koro kuot to iwacho no mako gima waluongo ni salivary gland. Gik magolo olawogi. Nitiere gland moko ma olawogi wuok e dhogi ka. Koro kanye magi mako. Koro komako kanyo to kuodo kaso dhi mako go mutio. Ing'eni sama gimoro osedhi mako gland mar olawo. Biro kata sami chiemo. Koro chiemo ok inyal chiemo. Olawo ka wuok to lit. Test be koro ionge go. Duondi be koro kuot kika. Koro mane complication mokelo ahinya kuom nyithindo. Omako duol kamano. Rubella en virus. En okelo iluonge ni varicella. En bende omako nyithindo. To onyalo kelo mana these complications mag liet, onyalo reo nyithindo. Ebe en maber. Lakini eno oriwgi achiel. Oriwgi gin adek miyudo dichiel. MMR. Iyudo mumps, measles, iyudo mumps, to kata iyudo rubella immunity. Erokamano. Yapodono ni ng'ato oyudo chanjo diriyo. Nitiere rach. Mamoko gi weri kaka polio to umiyoga nyithindo mang'eny. Kaka mamoko gi ok watia kaka laktar wacho. Ang'o midwaro didek, ang'o midwaro diriyo. Dede kaka wacho no. Nikech ng'ini jomoko gin joma hyper. Hyper gin joma oluor ahinya. Koro neno ni chuoya kawuono kendo biro wuondi ni chak chuoya kendo mondo oneno ni koro timo mang'eny kamano. Teko geng'o immunity, ibedo gi immunity ma strong kata ko geng'o tuono kabisa. Apana. Dose ma daktari wacho ni eme wadhi godo. It is just enough. Nikech koro kidhi mamoko to it is an abuse. Koro en drug abuse. Erokamano. Koro nyalo lokore sum nikech onyalo lokore sum e dendi kanyo. Awacho ni gimoro amora moko keti kiwango ni. To lokore sum. Kendo nyalo hinyo dendi. Adwani mondo mwangi ane tuoche kaka measles kata mumps kata rubella, thothne imiyo nyithindo chanjo ni to bang'e jakiyudo ni nyathino bedo kod mumps. Ang'o matimore seche ma omi kata nyathi chanjo kata mar measles to bang'e chakiyudo nyathi yudo measles. Samoro kata yudo chanjo mar polio. Polio to thothne ka yudo ga chanjo to mondo mi oyude thoro ga bedo matek. Ang'o matimore ga momiyo pod tuo duogo kata ka del nosetugi moikore ne tuo ni. Kumi measles, kumi vaccine okochuno ni nyaka yud tuon. Okochuno ni ok inyal yudo tuon. Tuo pod nyalo mana maki. Ten mana ni ok odhi giko die kiwango monyalo hinyi. Ok odhi giko die kiwango monyalo hinyi nikech rateke tika kedoni. Gi kedoni dendi kanyo. Koro komi kata measles ibiro yudo ka nyathi to bedo mana gi measles. Kendo measles make. Lakini symptoms moko mana wawacho ni dende nyalo bedo rudho koro mang'eny. Ok obed gima waluongo ni very severe or resolve very easily. Nikech nitiere rateke ma fight ne. Koro kochuoi chanjo ok ochuno ni kosechuoi to koro tuo ok maki kabisa. Ibiro bedo godo. Kata mana covid michuo godo jini. Dong wilando ka pile ni kata no sechuowa covid nyalo chako maki kendo. Ten mana symptoms ka koro dok piny. Ani ranyisi manyiso mathago del liet gini ka.
mago ema koro ok bibedo malai. Samoro nyathino ndikne ni mondo obe ni doke chanjo to kotenre kod sani kaka koth chwe e gwenge wabende wang'eyo ni thoth apeini ok beyo kaka ng'ama miyo nyalo chopo mondo obi oter nyathi oyud vaccine samoro nyalo bedo mateka. Ne nyithindo mok nyalo yudo vaccine seche mowinjore otemane madimi jonyuolgi kata ang'o madhi timore negi chandruoge mage nyalo bedo godo to ere kaka ginyalo jole kapok odhi mabor ahinya. Ko chiki di bi hospital wach ni tarik makawuono to kaluwore gi gima ok nyal geng' ok ibiro hospital kiny bi kikore wach nyano daktari no insana dhi hospital nyoro koro an daktari dhi dhawona koro ok adhi apana kiny mano mine ma wacho kamano kiny ma iyudo thuolono ting' nyathi kelo hospital wabiro miya chanjo kendo wabiro advice accordingly. Moko waluongo ga gi dhok ni missed opportunities. The opportunity was there mondo idung nyathini to ok idunge koro doka mago gik ma kata tho moro ne nyalo bedo motami kelo nyathi hospital. Tafadhali ka kiny ne pinyru mondo gi nyathino mondo ikele. Vaccine kata chanjo mabende thoth ne miyo nyithindo gi ntiere ga kwetho ahinya kaka mag din kata mag kanisni mopogore opogore mokadhi luongo nying ma ogiga gi kwe giwacho ga oyo wan nyithindo to kikumi chanjo ni kendo yudo ka ginyalo oro ote kendo ginyalo golo statement ni mano kik mi nyithindo kotendo kod nikech gimbe gin gi lakteche gi magi wacho ni ononya vaccines gin ga safe maromo nade ere kaka oganda waduto te nyalo bedo ga diera ni jokato no dagi ni nyithindgi kik mi chanjo to moko gitimiyo onge piny onge sirikal manyalo miyo nyithinde sum. Nyithindo gin ji modak e Kenya ka. Sirikal mar piny Kenya ok nyal yie ni jo Kenya ochama sum. Vaccines gi opimgi kendo ng'igi ni be giromo gi del mar dhano, giromo keto gini. To vaccine gi ok gin mar jo Kenya kende, gin e piny mangima. Donge kidwa dhi East Africa kae dong nyaka chwe yellow fever kidhi kata Tanzania kata kidhi kata Uganda. Nitiere pinje moko ma kabiro Kenya ka nyaka tuo gi vaccine moro kanyo mokalore gi pinygi. Koro gitiyo kendo pimgi kiwango mar dhano to dhano chalre kendo dhano rom. Donge wadonate remo wagolo remo ka piny. Donge miyo kata ng'ama kia. Koro anda wach ni jogi niya gigi opimgi kendo pimgi gi dhano. Jogi gibe gin mana dhano kaka an. Gibe gin mana dhano kaka jok ma otimre nade kaka nyithindo moko machielo. Koro giyie mondo nyithindgi otim nade omi chanjo nikech ka gitamore gin ema gitamo mi tieko polio cha out of Kenya. Kitamore ni nyathini ok chuo polio tieni polio pod biro make tieni kendo wabiro chako dok against mwaseka. Koro ana nyalo kwayo ni kik ng'ato tamre obed kweth mane obed din mane mora yie kendo awakwayo jotend kanisa ni mondo molande gini maber mondo ji oyo kawgi. Anya paro nitiere kanisa maro mano tamore tetanus to no dogo bedo kata gimowacho kata HPV kata mine pod tamore ging'e ni chanjo en gima ber ok en gima rach. Mane the gospel monego bed ni preach. Yeni thoth ne wabedo ga kod ote kata puonj mang'eny to nitiere 1 2 3 4 kata mana beach tips mokidwa ni oganda wa wigi owil godo tips gi gin ang'o dieche maka un kod record chanjo mag nyithindo childhood vaccines beyo kendo safe kendo gikonyo nyithindo gisekonyo nyithindo mang'eny. Wacho kachako ne vaccine yath maduong' mosekonyo oganda e piny mangima emomiyo obedo celebrated every April. Obedo celebrated ene calendar mar the World Health Organization to gi UN obedo celebrated. Ene yath mosekonyo the whole population. Dine onge vaccine maybe the world population dikoro kromba karom or maybe jok matek maden detected ema dikoro sanity. Ingini del ma sani opogore gi del machon. Koro wacho ni please keluru nyithindu mondo yud chanjo. To mondo gi yud chanjo gi te chanjo gi beyo mano to kopo ni none gi bi yud chanjo kawuono to gimoro timore kiny bi abi hospital mondo yudgi mondo gikonyi. Chanjo mantiere osiptende mag sirikal be mana kaka chanjo mantiere osiptende moko mamoko gi kendo ng'ene gi yudo gi kuomwa
Wan mo kelo sirikal tero gi siptani mag ji giwegi. Yeah, nitiere partnership. Yeah, nitiere partnership. Koro tigi weni margi makocha cha ni ber. Moloyo makora kianda 42 kono. Yo bera gite gidogi chaldo ya chalo. Ero kamana ahinya. Podo ringa tudore kodi kata dwa medo go kodi mbaka kotenre kodi weche mag mine, weche mag nyithindo kachiel kod weche mag chanjo. Inyalo yudi kanye? Kianda 42 hospital. Bia kanyi bro yuda madi. Yeah. Ibo miwa namba wa masimu kuswabia vya Kianda 42. I'll kanti private. My phone. Wadia Kianda 42. Wadia Kianda 42. Mondo ubro yoda. Ero kamano. Kendo ubro konyore. Adoke ero kamano makende kombide chendo mar Penj Laktar odiochieng' maka wuono. Ageno ni kiyudo thuolo kendi podugo wagoye mbaka waide kaka wanyalo konyo oganda wa nikech geni rieko kachiel kod paro isuma kato oganda konyore kendo oganda dhi nyime. Ero kamano Ruth kuom miya thuolo mondo awuogi jo oganda wa kendo mondo apuonjgi. Puonjruok en gima ber. To siko. Puonjruok golo doke it ji. Maybe nitiere kata ma okia kata mana wach mar chanjo ni. Koro winje. Akwayo gi akwaya ni. Gibed ka gichiko itgi e chenro mar Penj Laktar nikech okonyo kendo konyo oganda kabisa. Miyo dhano puonjore at a given time. Guniro kamano kendo ang'eyo ni ko Ruoth omiwa thuolo chieng' machielo. Abiro duogo kendo luonga mondo wago mbaka. Amor. Ero kamano mathoth. Thank you so much. Mana kaka iwinjo no en long life for all. Tende ningi mama bor jodag mang'eny to ng'ata achiel ok ji ariyo ji duto te ma Nyasaye okete piny. To inyalo mana yudo ka dendi nitiere kod rateke maber mag del. Ka dendi oikore mar gore gi tuoche. Emo mi wacho kacha ni seche monyol nyathi cha nitiere chanjo monego be ni miye chako chon ber noloyo dhi ajuoga. Ka daktari owacho ni mondo miye chanjo kama to luwa kadno, luwa chatno, luwa tarige go kako mi mondo mi kony nyathini. Seche ma itono nyathini chanjo ichal ng'ama chiko nyathi gi tho. Kikitim mano nyaka kendo chieng' machielo kwa bokelo Penj Laktar kwa kalera Ramogi TV mataye na Ruth Otieno ne jogo picha mawa ero kamana nyane director walinzi kachiel kod producer wa Papecho Koth ero kamano makende. Oriti masani en ngima en mwandu oriti uru.